ni Ikruok oseketi motelo ne ng'wech mag Nairobi City Marathon. Jong'wech ma kwan gi oheo 8,000 osendikore motelo ne piem makamano. Motelo ne chenro mar kamano, Tuwei wacho ni ibiro pidh yien e geng' apaya ma Nairobi Expressway, ka giwacho ni arita makare bende oseketi motelo ne chakruok mar tukego eko. Tukego dhi timore giko dirani e apaya ma Nairobi Expressway. Partners within Nairobi, and what are the areas that are likely to, to cause a problem. So all that, and then meteorological department. You see, now we are expanding all that. The planning now expands to everybody, not just athletics planners alone. The planning goes beyond, goes really beyond. I can answer.